TV. Migao mochung'ne thieth e pachoka okwa mondo kaw okang' mar puonjo oganda ber mar yudo pi machon ne tuoche matama moriwo kansa kod mano mamako nyodo. Kaluwore kod laktache mathiedho tuo mar kansa e kaunti ma Nairobi, kwan mathoth mag jotuo e pachoka jochopo e ute mag thieth bang' kedo kod tuono kuom kinde malach ma bende kelo hinyruok ne gin. Kwan mathoth ma jathoro yudo tuoche makama gin joma mine modak e gwenge kaseyo maduong' dhi ne chan kaachiel kod gwenge momiyo maino mar kedo gi tuoni dok piny. Male dominated. The women would need permission from the male members to even come to a health facility. So these are some of the very few causes why we get women with late cancers, or women never even come. They are usually just end up dying there. There's also a lot of issues with witchcraft and stigma. Let us be the generation that vow to end cervical cancer in Kenya. Let us leave a legacy. Let us leave no girl unvaccinated, no woman unscreened, and no patient untreated. By protecting our women, we safeguard our families and uphold the dignity of our nation. Together we can and we will eliminate cervical cancer from our country.